En sa abiriyo nyakorom gajuan kendo en geno marani Rio Makare machiegni ahinya chenro mar migago wa ikoni weche manyien mag mosebedo katuche pachoka gwenge mopogore opogore. Waikore yo makare mar nyisi ni to nobedo nade to notimore kure kaka pilo roko pachi lai mar ote machokari adek auchano no kabende wantiere live Facebook Ramogi TV KE mbui mar X Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube to roko pachi nyakorom gajuan e chenro ni mar migago mana kaka pile. To mokwongo magi weche. Ase yalo wacho ni kachako gi dala ase dhi nyaka sirikal manyiso ase dhi nyaka court to pok aneno gimoro maber ma obiro na matanga wach ni od naneno mana ka gima odno ma imayago. Miyo moro machiliel mawuok e gweng' Masakwa Kakuodi county Masiaya yogora tiche tok doho chiwo familia ne yure moro tok to jaode. One very disappointed. To kapar kan teaching moro kendo maju puony bro Kenya ka maju instruction mara kilo Missouri. They may not, as long as he continue being the Secretary General of Kupet. Jiyokbinyo gimowacho nikech koro disappoint wa ma betrayal. Jokanyo mag Kupet medo chwalo ng'ur margi ne jagoro margi akelo Missouri ewi tieko ng'anyo ma ok onywak gi e paro. Ng'ato achiel owito ngimane Nakuru tok luare pi oula kaluwore kod koth mapek mochwe otieno ma piny rugodo kawuono. Machiegni nyakorom gajuang nyinga Lydia Okelo. Migao mar thieth osingo tiyo machiegni kod riwruog governors mar gayo ng'anyo mar lakteche e saa moko kuomgi e counties bwogo dhi ndara. Jan migao mar thieth Deborah Baraza mano romo kod jakom committee mar thieth riwruog governors Mudhomi Njuki wacho ni gidhi keto tim winjruok mano bedo kod lakteche mondo kik chenro mag thieth bed kod rochruok. Mudhomi kamano bende okwayo migao no mondo ti kodgi machiegni ka giwacho ni ok nywak pachgi e chenro mag thieth ka migao no osingo keto kare chenro mag chulo nyamrerwa mosebedo ka kelo liet. For the strike, we are prepared by saying that we are working on it, on the CBA, and especially on the resources. Upon discussion with my peers, I believe that there's a lot that is going on, and within the given time period, July to July, I believe that we'll be able to sort out that concern. As the ministry, CS, this should be one of your biggest tasks, and the first one as a priority to address that issue. If those doctors go back on the streets, that will be eggs, rotten eggs on the face of the head of state. Piny Kenya koro bedo ayanga jakanyo mung'ere mar bengi mochung' e dongruok e weche tudruok kod keto mwandu e alwora ma Asia. Okale bede jokanyo kata ebedo jakanyo motimore e kinde limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e piny mar China kamanyo romo kod jakom mar bengino Jean Liquin. Kenya koro biro yudo sir mag omenda mag gera piny kod lai mamoko mag tudruok, jiwo tudo stima kod jiwo lony manyasani e kind chenro mamoko. Nyaka sani bengino koro nitiere kod jokanyo maromo 109 mawuok e pinje mopogore opogore. I promise you to what Kwa dhi mbele nyakorom gajuang atiri nyaka gwenge ma Nakuru kama ng'ata chielo wito ngimane bang' oula mapek mokel kod koth ywere kendo lal kod odhiambo manyoro e boma ma Nakuru. Tendo bila ma Nakuru Omar Ali ma NDCC ma Nakuru yango ni jalno ma en jadolo kendo nyotemo ng'ado oula kod apiko kendo kanyo ema nyo pek mar oula no muome ma oywere. Omar wacho ni giseketarita kwe e apaya ma Nakuru Eldoret kama pi jamomogo matemo gayo midhiero maket kod mano mane joneno wacho ni ji nyotemo jadolo no kata kamano pek mar oula nyomogi kendo tony. Pata ajali jana alipokuwa anatoka kazini Ngata na tulifahamishwa kutoka WhatsApp group yenye tuliona picha ya pikipiki yenye alikuwa nayo, nikakuja na watu wa nyumbani huko
tukampata kama ameshaaga. Mvua ilinyesha kubwa sana jana jioni na kulikuwa na mafuriko almost all parts ya Nakuru West, na kulikuwa na mtu mmoja ambaye alibebwa na maji akiwa na pikipiki yake. Tulipata pikipiki wakati wa jioni na pia tumeweza kuretrieve the body. Kwa duoge bwa Nairobi, nyakwar mgajwang' Auditor General Nancy Gathungu ochope mbele komiti mar Senate e weche motenre kod omenda moyiedhi. Oduoko penjo kaluwore kod omenda mag counties ma pacho ka awinje kaka twak makamano dhi mbele. At the end of the financial year, the receiver of revenue for the county government shall submit the accounts to the Auditor General and deliver a copy to the National Treasury, which is where we are focusing on, the Controller of Budget, County Treasury, and the Commission on Revenue Allocation. Not later than 2 months after the end of each financial year, a receiver of revenue for the county government shall submit to a county assembly a full report with respect to all waivers and variations of taxes, fees, or even charges granted by the receiver during that year. But I won't read all of it, but I want to just read the relevant part. Actually, these people are supposed to be able to give the Auditor General's reports 3 months after the financial year. So I think we wanted to amend what already exists. And I think that is just a misnomer that the Auditor General must be able to point out to and take note. I don't know whether it's the same language or you can help me see the understanding of that particular provision of law. Yes, Mr. Chairman, before the auditor responds to that, who is the receiver? Is it as per Section 157 of the PFM Act, receiver and collectors of county government revenue? So there is a receiver who is designated by the CCM Finance. Is that receiver the same as a collector? And Section 164 that my colleague, is it 164? 167? 165 that my colleague has read. Auditor, if I'm to take it word for word, it means that apart from the county treasurer, who is the head of the treasury, it means that you will be receiving then document directly from the receiver of the revenue, who has been designated by the county treasury. So when you are responding to that query, look at 157 and 165. Those two. Okay, maybe. Thank you. Very briefly on your point, Auditor General, if you could listen to me, you have set out 4 areas where you have said, which you've identified as relevant topics for audit. Now, one of the areas you've set out, Auditor, is the area of management of solid waste in cities. I presume or I know that all cities or all counties have companies that run water and sewage. Maybe you tell us, I'm sure there are other entities that have been contracted or that exist either as companies or as entities that manage some of these services, sewage services, and maybe that had escaped the audit net before. So that's an important point. Now, I think on CHPs is quite straight. It's a shared responsibility. Though health is devolved under Schedule 4, there's a shared obligation on the part of CHPs under the framework that we have, the Social Health Act. Now, let me just ask another question. On riparian land, maybe you want to tell us whether there are also other entities that some counties have designated to deal with certain services and that collect revenue on behalf of counties and that have also escaped the audit net for a while. I do not know, and I'm just asking, because there are areas. Jagoro mar riwruok mar jopuonj mag skunde sekondar bade ma Migori Samuel Rua
Ja Solo Hoseo jagoro maduong' mar riwruok mag jopuonj Kuppet kuom chungo ng'anyo mar jopuonj ka gigo ma jopuonj osebedo ka dwaro ka owuok kuom piny owacho to pok ochopie. Oro wacho ni okang' mano okaw koda kelo Missouri otim ka kuku mar Kuppet ma ong'ere kaka National Governing Council ok ong'eyo gimoro amora. Omedo ni kata gin kaka jokanyo mag National Governing Council mar Kuppet iseyo gi duto kod jopuonj ka thothgi to ok ne ong'eyo kata ne jagoro margi dhi chungo ng'anyo ma kamano. Jopuonj ma Migori are disappointed. We are going back to school, but as a disappointed lot. Ok wamor gi gima nyotimore. Nikech weche manomiyo wadhi e ndara ne nitie. To weche gi pok ong'i maber. Employer marwa ma Teacher Service Commission pok owachonwa maber gi time frames muketo maber kaka odwa sort out weche gi. Koro mano to nwadhi e ng'anyo nang'o ka ok wanya yudo kata mana time frames midhi losgo gigi. Wan very disappointed. To kapar ka nitie chieng' moro kendo ma jopuonj biro wuok Kenya ka ma winj instruction mar Akelo Missouri. They may not. As long as he continue being the Secretary General of Kuppet, ji ok winjo gimowacho nikech koro disappoint wa ma betrayal of the highest order mapok notimore teaching profession. Kata ka nidwa luongo ng'anyo, kata ka nidwa kole off, doge nyaka prepare soldiers gi. Soldiers on the ground must know ni koro in the next few days, kata in the next few hours, ma gima onego bed notimore. Start backing down. To ma ok otimore. Wan wapomna e social media ni pop oya ng'anyo luongi. Sama ni luonge to nwabedo involve waduto. Kapod warango mago mag somo Nyakurom Gajwang' jopuonj mag mbalariany ma Moi bade ma Eldoret oramone gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi modonjo odiechieng' mar 9 nyaka chop jotend mbalariany nowinj dwachgi. Kutane kod jagoro margi Richard Okelo gikoni deko mar osachgi hinyogi malach kendo chulogi matin bende en ataro mar orak margi. Karan mar Wasu bade ma Eldoret Nyabuta Oyuki okoni jopuonj mag mbalariany go sane sandore mokalo kaluwore moko kuomgi nitiere kod gope mane gihole bengi. Ka giloso Eldoret gitielo ni onge dok e tich nyaka winj dwachgi. Vice Chancellor, who said that he cannot rely on bank drafts, overdrafts to pay salaries, that he wants to save money. We don't know where he's saving the money to when people are going through these other pecuniary injustices and embarrassments everywhere here. So the pension must be sorted. Our pension scheme has not paid the staff who have retired for the past 3 years because Moi University has not remitted the money they deducted from staff. The bill is growing each month. Pension alone, 4.2 billion. Not remitted by Moi University. That money must be remitted for us to go back to work. Asked the employer to avail to us the memorandum of understanding that it has with these financial institutions. They have denied us access to that particular piece of information. Yet one of the banks has now turned rogue and has taken our members to court. Behind me here, these people standing here, 53 of them have been taken to court by Faulo Bank because Moi University deducted money from their salaries, did not remit, yet Moi University was the agent that the bank chose under the MOU that they had. We want to access that particular information to help us handle this matter in court. Ringre dichuo ma jahigni 29 mano ogole aora Mayala gikone okaw kod wedene. Ringre Nicholas Kipkorir Ngetich ma japuonj e Malindi Girls High mayudre Kakamega no okaw kod wedene tok yango ringre mare. Ringre ne noyud Ndanu Falls e aora Mayala juma mokalo tok lal kode kod joma ok ong'e. Kalore kod jal mane gitiyo godo Cornelius Chumba negeno ringre toka picha moluore mbui apisas mar riwruok mar Haki Kwetu Joshua Otieno oduor okwa piny owacho mondo mi olos chenro mar tieko wach wito ringre e aora Mayala. We've come to pick the remains of our friend and our colleague, a staff mate, and we are laying him to rest tomorrow. As far as the outcome of the postmortem, which has just been conducted, the preliminary thing is that this guy did not drown.
this is not a voluntary caused death. This is somebody who was killed elsewhere and dumped at the River Yala, probably after the body is already decomposed or something like that. That is why it was picked as in bad shape. And we are appealing to the authorities, especially the security, to beef up, especially around the school and also around River Yala. So I have nothing more to say because we are saddened and heavy in our hearts. It's only that we are happy again about the human rights that are following the case together with the CID and the Kenya police. So we are just appealing for the justice. My message to the government, mostly to the county, the security agencies in Siaya County, we are saying that a time has come that they should come out and make sure that the security of the people around Riala, and also to come out very clearly to tell us what is happening here and there again, because we are seeing many of the bodies which are being found in River Yala. They are coming from outside Siaya County. Koramgajuang chiliel more gweng Mabondo dwaro mondo mi ogai mar do Mathakome odonjre wach bura mar lo moro mano chiw ng'eto mage diriyo mopogore. Miyono mong'ere kaka Sabina Kinyi Masogo wacho ni no chope doho kendo donjo ne yuore moro mane dwa mai lop jaode mosenendo kendo ng'eto no osegol mondo mi lo makamano. Kata kamano jang'ad bura no dhi moloko ng'eto makamano gino mochich ni otim bang' mibadhi moro donjoe. En midhiero makoro kwako chiliel Sabina Akinyi Masogo maja higni 50 e gweng Mabondo e kaunti ma Siaya bang' jang'ad bura e doho Mabondo chiwo ng'eto ariyo mopogore buch lo moro mano ochwalo e doho. Nwa file case ni nitie ng'at mana mayowa property moro e town, property wa e town kanyo. Koro wan gi judgment ariyo. Judgment achiel wacho ni waloyo case, judgment ariyo mar chielo wacho ni awalo loyo case. Wakwayo ni mondo adiera mondo bede nikech ok wanyal bedo gi judgment ariyo e kes achiel. Miyono maya e gweng Masako Kakudi no chope doho kendo donjone jaod nyamin wuon pargi mowacho ni no mai lobno mano ondike nying jaode mano osenindo kendo jang'ad bura John Paul no ng'ado bura mondo mi chiwne miyono lope bang' yudo ni no mai godo tok chik. Loni ne mar wuon parwa ma lope mar anyuola manopoge kama ogede no lobno ni e itau. Koro ne giwinjre gi yore ma gigero se permanent. Seche mane ore no ne nitie ne gidhi adhia maber. To seche mane gisegedo no wacho ne ore no wacho ne ni kaka koro wagedo onge gimoro ma kata gima kata kalatas moro mwandiko ma nyalo konyowa miya title deed mondo adhi akan. Masogo ma jaoda ni no kawo title deed momiyo ore mondo kan. Ndalo mane Masogo ngima jogi ne dhi maber. To kama Masogo thani ng'ani koro lokre na e odni. Ka kora digi kinda ka kora dwaro wach ni ka yalo wach nda yudo title deed no seloke nyinge. Koro kwa chope court ong'ad bura. Tarik 26 dwe mar 6 gimoro saa 3 saa 5 kama ae bura na loyo ma aka mor. Kata kamano ndalo 10 bang' ng'eto makamano jang'ad bura nogono oduogo golo ng'eto machielo manyiso ni yuoro miyono mong'ere kaka Joseph Agola Adundo e wuon lobno. Miyono lero ni yuore no wuondo jaode mondo mi nomiyo oboke ma lobno mondo mi okanne kapok otho eka bang'e notwere ma oloko e nyinge. Kaling matin tieko ndalo 10 kendo barua moro chako wuok jowadwa ni kendo kora wala moloyo. An kora akwayo mana sirikal ni to gikonya ni to koro cases ma koro no wuok mana loyo tawala bendo loyo koni te enot achiel ni koro wadwa tiyo gi mane. Okwero jogo ni wachuru ne mama moro ma wuotho gi nyathine no ni ok adwa nene kiko bi kanyo. Akiaye an mara manomiya ot mara nosetho nyocha pidho ora be nosetho en ok ang'eye. Lowo nomiya kaka gift nikech na kendo nyako. Okil mar miyono Ruth Otieno wacho ni noyudo buok bang' jang'ad burano loko ng'eto mano oseketi nyaka e mbui mar doho ka okang' mar temo loso gi jang'ad burano nogore Luanda. Kalore ni jotij doho no nyowacho ni oseloke kendo otere doho ma Kimilili ka bende ne gidagi chiwo namba mare mar simu. Miyono oseo mibadhi ma okwako doho ma Pachuka
kakoro kwa ogai mar doho Martha Koome mondo mi odonjre wachni mondo mi neni oyudo ratiro mare. Koro ana akwayo mana sirikal ni mondo giyie gikonya giduogna lowo mar jaoda mano kende lowo manoweyago onge gimoro amora manoweyago odno kende to gidala kama dake makata kama nyalo puro onge. Mine mapek kod moko mantiere kod nyithindo matindo oyang ni kale midhiero mar paro mar ochongi magi kod mag familia magi. Weche gi kelo kod lweny mag udi kod tiyo gi amatek kod yedhe ma oko puodhi moyange chenro mar chwalo thieth ne mine kod nyithindo e boma ma Naivasha. Ngima matek paro e ting mar familia kanyakla kod weche marocho ratich mine kod nyiri mapek oyang ni hinyo ngima gi mar paro. 8% of the mothers they're depressed. They feel it was a wrong decision. They wonder why they are going through all this. Matters of abusive marriages, not just having enough money to go to the clinic, I think, and even diet, yeah? Just eating the right food. Jolony wacho ni thoth ne midhiero mar paro matut biro tok nyuol e kinde ma gidhodho nyithindo. In 2 out of 10 we've received like 2 mothers who have suffered mental health issues in puerperium, that is breastfeeding and postpartum. Kamano bende, weche mag tiyo marach kod yedhe oyang ni en gima hinyo ngimagi. Drug abuse that we have seen is, I don't know, is when mothers are using medications just out of buying them from the pharmacy. We don't recommend. We recommend that any mother who is unwell or feels like they need to use a medication need to be prescribed by a doctor. Kumae, jokanye sekta mar thieth manobago thieth manono ne mine oyango chenro mopogore mar konyo minegi koting'o loso grube mag jiwore e gwenge ma Naivasha. What we have done is to assign them to support groups headed by our psychologist, our resident psychologist, and also the counselor. We've also partnered them with the mother mentors who are able to take them through the journey, and especially for first-time moms. I think they need more support from mothers who've gone through the same journeys. Minegi kod familia magi ojiw mondo tikanyakla e rito ngimagi kod mag nyithindgi. So the key issues that the mothers need to learn is diet, nutrition. Today we really had a good gynecologist who talked to them and encouraged them. They also need exercises, you know, when you're pregnant, you just don't sit. Moko kwa mine manochopo e chendo no onyiso mor margi kokalo puonj kod jip magiyudo. I've been supported so much because the first time I went there, I was not in a good condition as a mother, yeah, older mother, yeah. So they supported us, wametupatia hizo vaccinations. At least they have been there to work with us, they have been there to hold our hands, they have been there to encourage us and to give us the things that you're supposed to do and the things that you're supposed to avoid. Ewi wuoth marito nyathi, okwa mondo kik wene mine kende tingni ka idwaro obed gi monywakne kod familia kanyakla kod anyuola mangima e yore mopogore mondo gol ting ne miyo kende. It's the society to carry them up. So when facilities like this come to take care of the mothers, I think we need everyone, their husbands and any stakeholder around. Please come and work with the mothers because they really need this support. Support since you're pregnant until now your child is able to grow and move by their own feet. Dakan para ko dangwen bang sa birio marudio chenchendo emigago ero kono komkete manakara Mugi TV Monica Kumu wacho ni weche gichopone makare ka entie Nyakach kaeto wacho nogomo ne jogo mano lalo ngima gi kalore gi masira mara paya nyoro otherwise wacho ni en kodwa nyaka giko. Vincent Kajomo wacho kanyo ni Game Rise sublocation North Nyakach weche gi leria hinya kaeto wacho ni en ganyo gi jaode Diano Nyuro Vinton Kayo min koligi kaya Game Rise sublocation Kajomo family wacho kacha ni ya ntend piny njochule jogo mabene nogole miech gi masiem pogore kanario gabirio nyaka ganario gaboro ano bene nyaringa Alfred Oluoch wacho ni ujora Mugi TV malera hinya entiere ungoe Karungu kod wadgi Martin Umoso Phoebe Pamela Onyango kantie Tanzania mano wacho ni nyan machunyo gi naenya no bende ote mar Pastor Omondi otiche mar gemonyore wacho kanyo ni Bishop Odhiambo Gura gin go kanyo gi jagoro Samuel Atongo gimora hinya gi chenro kachiel kod Bishop Omolo Longo gimora hinya gi chenro ni mar migago meno kanyo ote kanyo mochwale studio kae
gi Faith Mzomo mwalimu kantiere Malindi wachoni Ramogi TV loud and clear stigmag migago mora hinya gichero Jona pidi wachoni entiere Bunyala Road hapa Hill wachoni koyo emangeche bure ma Nairobi kada kamano ketra Ramogi TV inoso omodhiane ni kacha inbende mano kanyo jadolo entiere Ruta Dagoretti South wachoni Uganda oberkodio chieng makare Fibio Lielo wachoni embe entiengo mongo weche gichopo ne yo makare kata manyo owuoro Kenya sani rais dilimbe to jopuonjre dhi mbele gi ng'anye pachoka to jatend pinto dilimbe pinje maoko RFM Wood Joyala kantie Naivasha gi wuon gi Wilson Juma kod wad gi Brano duto ntie kodwa chenro man migago ikedi mabosha Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Are you tired of the ordinary? View Travel brings Paris, the city of love and lights, closer to you. From the famous Eiffel Tower to luxurious restaurants, we've got you covered. Discover the beauty of Paris with our exclusive packages starting at just $1,905. Enjoy a 4-night stay, return flights, exciting tours, and unforgettable dining experiences as you discover the city of love. Be guided by our English-speaking tour experts to ensure you don't miss a thing. Trust View Travel to be your reliable travel partner, ensuring guaranteed departures and memories that last a lifetime. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. Book now. View Travel. Dream, explore, discover. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13/13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini do Bazenga? Kunua na biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama venye nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki midweek jackpot. Chambua game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki midweek jackpot. Pia wewe tukuite millionaire. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai.
Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro mga jwang chenro en migago wadhi mbele gi weche manyien. Jod bura moko mawuok Ukambani dwaro mondo migago mar somo owitoko chenro manyien mar siro jopuonjre mamedo kelo liet ka giwacho ni ok odewo jopuonjre mochando. Seneta Mama Kueni Daniel Manzo owacho ni piny owacho onge nyalo mar yango chan mar ng'ato ka jaod bura Mayata Robert Basil to kwedo kwan jopuonjre momi thuolo e band mar 4 ma en joma bet nigi nyalo kopim kod band mokwongo kod mano mar ariyo. A chief, a farmer, and a mentor. In knowing that you are now at peace, of you every day. Rest well, my dear son. I want to say for the first time in history, we have a very big problem taking students to university. Nimefanya marambi mbele 20 Makueni na bado watoto hawajatosha. I know a very poor family where the son was put in band 5. What method are you using to classify these students? Do you have capacity to know who is needy and who is not needy? I want to say there is a problem. As a matter of policy, it should have gone to Parliament. As a matter of law, it should have gone to Parliament. Ruto, you never took this to Parliament. The current funding model of higher education system, haifanyi kazi, is not working at all. Unapata mtoto wa maskini amewekwa what we are calling band 4 ambao ni ya matajiri, na ule mtoto ndoto lake la elimu inapotelea pale. Na ndio mimi na wabunge wenzangu tunamwambia rais na waziri husika turudishe elimu ya ngazi ya juu, the funding model, to what we used to have. Nyisruok mar Mombasa ochakore alap ma Mkomani kama odiochieng' ma kawuono Gavana Mombasa Abdul Swamad chano timo limbe kendo yawe ayanga. Shono mokelo kanyakla jogo mabende chiwo nyisruok moro ka exhibitors mohewo 250 igeno ni biro yawa ayanga gi jatend piny Kenya William Ruto kiny chieng' tich ang'wen. Oganda mathoth mayuore nyisruogno gin jopuonjre, johala kaachiel kod riwruoge mopogore opogore. This is indeed ideal for the coastal region and even the republic at large, because we know that coast is a holiday basket for our people. They really need to come. They come and visit the stands that are there. Every institution is here, be it agriculture, be it financial, so that they can learn and also to interact. The theme of this year is really good because it is emphasizing on the climate. And therefore it talks more or less about smart agriculture, which means that the traditional agriculture is now supposed to be changed with the modern agriculture. And that is what is really needed, because food is the backbone of any economy. So where food production is good enough, it makes the country to be stable. Nimeona hapa kilimo kimenifurahisha sana, ni kama mambo ya mahindi na matomato yamenona na sukuma sana. Iko poa sana. Biashara hapa imebamba moto sana. Biashara ni nzuri sana. Natarajia kuuza sana. Kama tuseme leo nataka niondoke na kama 10,000 hivi. Jotije 250 sekta mar limbe oyudo ber mar tiegruok madhi nyime kaunti ma Kisii magaito chiwo puonj makare kod ng'eyo mathoth e weche limbe e bwo chenro mosir kod riwruok moro ma pacho kae. Chenrono obagi e kar tiegruok mar funde ma Kisii kama jochiw puonj wuok e sectors bura nyaka Manyanza.
Jogo moseyudo tiegruok koro dwaro ni sirikal omed goyo gi jek kendo ochiw sir mar chako yaro yuto margi. Today? No. Should stop it today? No. Okay, good. Now we are here shortly. Sasa nyinyi tunataka kusikia vile mnasema. Tumefurahia sana na mafunzo, tumejiongezea kile chenye tulikuwa tunajua, tumejiongezea, kuna ingine tumepata yenye hatukuwa tunajua. Na kwa hivyo tunashukuru sana. We've learned a lot and we added to our professionalism. This forum will enable us and equip us with the relevant skills that we need in handling guests in our hotel to boost our tourism in the country. We need to be professional, we need to be competitive. This program we are running pursuant to requests from the industry. They have been requesting that we offer practical training on upskilling, and we are happy that the TVETA also has come up with the RPL program, recognition of prior learning, under CBET, and that's what we are doing. We are building the capacity and ensure that those students who those workers in the industry who didn't have certification or basic training obtain the skills so that they offer good quality services in the industry. Piny owacho mamalo komak rekod piny owacho ma kaunti ma Kiambu ochako chenro mar yara piny alora Mathika madhi monyo omenda maromo bilion 5 kaka okang' mar tieko midhiero mar dhugruok mag nyamburko ya piny mosebedo ka kelo pek ne jowuoth ma Kiambu. Chenro ma kamano ma idhi tako duol mochung'ne piny madongo Kenha, duol mar kura kod kaunti ma Kiambu dhi yawo apaya ma Garissa kowuok Thika nyaka junction ma Kilimambogo. Sirikal nitiere kod geno ni chenro ma kamano kopogre kod duoko piny dhugruok mag nyamburko e gwengego odhi jiwo weche mag ohala, chogo thuolo mag tije kendo bedo chal mar boma ma Thika ma en achiel kuom bombe mantiere kod kembe mathoth e chuny. Barabara inakuja na maendeleo yake. Kila barabara inatengenezwa, hizi mitaro za kubeba maji ile flood waters inatengenezwa, kuweka mataa mpya, tunaweka kabro mahali watu wanapitia kwa mguu, kwa hivyo hakuna vumbi. Na ni kusema hata wale mtu kama ni hoka uko na mahali pazuri. Mtu ya bodaboda tunaongeza mpaka zile bodaboda shed, ndio Thika hii ikuwe city ile ambayo inafaa. Kwa hivyo leo tumezunguka na huu utaratibu utaanzia pale kwa barabara kutoka Nairobi hapo kuingia upande ya Katitu. Hiyo barabara mpaka Kilimambogo yote ni dual carriageway. Kutoka hapo kuna interchange mingi ambayo inasimama mahali kuhakikisha kwamba gari zinaingia ndani na nje. Tuko na barabara mbili mpya tutaangalia. Kutoka hapo sasa hapo mahali tuko kwa stage. Unaweza tokea barabara mpya hiyo tukifaulu kuiweka, ukienda Murang'a unaenda unatokea kwa ile barabara ya Del Monte. Inapunguza jam jameni. Na kwa hivyo utaratibu wa leo ni utaratibu ambao utaturahisishia hii kazi ambayo tumeanza ya kutengeneza Thika iwe Thika Smart City. Kama sasa hapa tutapata flyover ya kuvuka pande ile, si unaona itarahisisha kuingia Thika ama kutoka Thika. Kwa hivyo pia itasaidia wanabiashara wa Thika, kazi wanaiendelesha vizuri bila kusukumana ama bila kusumbuana. Sisi kama watu wa Thika East tumesikia, tumenufaika sababu biashara zetu na ile kulima tunafanya kule chini Katuenyaga na Go River tumesikia hatujaachwa nje. Oganda e gweng' ma Kapsusere County ma Kericho ochiwo kod buok bang' yudo jal moro ma ichich ni osebedo ka kwalo mwandu mag transformer ka stima ochwado motho e kinde ma wachre no temo kwalo mwandu diro tieno. Jodak ma kono yango ni jalno yande osebedo ka tiyo kaka jarit mag mwandu ma itiyo godo e loso apaya ma Kapsusere kadhi Tegat, kendo pok ne gifwenyo ni onyalo bedo jakuo mar rocho weche mag stima gweng'go. Wachre ni weyni mokalo gi malo ema nochwade kinde mano temo kwalo mwandu mag transformer e yo tieno. Tendarita Makono osechako nonro mar yangadier e wach makamano. Ilikuwa kitu kama saa 5 saa 6 hivi, saa 4 saa 5 saa 6 tukasikia tumbo inavweka ikienda ikirudi, inaenda ikirudi, lakini hatukujua ni nini inaendelea. Sasa tukazima taa, ilikuwa kitu kama saa 7 saa 6 hivi, tukazima taa, tukasikia tena umbwa inabweka ikienda ikirudi, tukafungua taa, tukuzima taa mpaka asubuhi. Sasa nikaambia mzee kuna kitu inaendelea lakini hatujui ni nini. Kufika asubuhi nasikia tu nduru hapa hivi.
Kustukia nikauliza ni nini mbaya, akasema ati mtu amegongwa na stima. Kufika huko nilistuka sana. But huyo mtu alikuwa anachunga kalbati hapa hivi. Sasa alikuwa anakujaga huko akikula akienda ananiambia Maade nitakuja kulipa. Tulikuwa tunaomba tu chief, assistant chief wa Kakiptui na assistant chief wa Kapsuser Raymond. Sasa kitu tulikuwa tunaomba, hatutaki wezi. Msishike tu watu wa pombe. Tafadhali tushike tu wezi wenye wametumaliza kukata stima, wenye wanaiba ng'ombe, wenye wanaiba hata wenye wanaiba watoto wa shule. Obila mawote kaunti Makueni timo nonro hewinek mar Miomoro maneja audio chuogi pala katoke to okao ngimane. Kalore kod jirendegi negi budho kapok gineno ji ariyogo ka harufu marach mano wuok e odno nomiyo gi dhiro dhot kendo yudo ringre ariyogo. Obila wacho ne ginono nekno kaka mar gwandruok mag dak ka ringre gi ochwale kar kano ringre maduong' ma Makueni. Walikuwa wanakaa wakikosana shule. Wakati shule zilikuwa zimefungwa watoto walikuku, wakati zilifunguliwa wakapelekwa nyumbani. Sasa ni Saturday ndio nilisikia nikawa walikuja wakakosana. Sasa kutoka hapo mimi sikuona tena. Nakaa pamoja lakini kila mtu alikuwa na nyumba yake na walikuwa wanasumbuana kila wakati. Juu mama alikuwa anafanya kazi ya nyumba, alikuwa anaenda na anarudi. Lakini mzee alikuwa anafanya tu kuhaso. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki in Minnesota. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. I mean, do you want to hear the good news or the bad news? Then I said, let me get the good news. Then I said, the good news is you don't have stomach cancer. The bad news is you have colon cancer. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Ati nilitumio location, sasa nikajua ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii cheki yako hapa hivi, ndio hiyo goodie bag ya Jipange ushinde na View sasa. Asante. Jipange, View sasa ni ukweli. Kama nimepata, hata nyinyi mtapata. Machiegni kendo nyakwar mga juange. Chenro mar ng'egwenge wa kawuono, Millicent Adhiambo chomo nyaka kaunti ma Migori kong'iyo nonro mar gweng' mar Got Kachola. Hawinje sigana ni. Nyakwar mga juang machiegni telo machielo e chenro ni mar ng'egwenge wa. Kalapaplo mar ng'egwenge pod onyonore mane kaunti ma Migori kuma
owuok e gweng' miluongo ni Wuotho Gik, Ofuyo, ma obiro Opiyo, kama ong'ere ni Got Kachola, ma bende yudore sub-county ma Nyatike. Mana kaka pile Nyakwaramogi mokwongo wacho kod paro mopogore mag jogweng' gino magilieko kotero kod nono mar nying mar Got Kachola. Gimomiyo Got Kachola nochak Got Kachola, ne nitiere jaduong' moro maduong' to ne gidak e wi got malo kucho. Kore mano miyo Got Kachola obedo Got Kachola, momiyo pod iluonge ni Got Kachola nyaka sani. Ne nitie mama moro niluonge ni Achola Nyong'er, to mama ne en dhako to ne en chi ng'ato. Koro ng'at mano en chuore ne emomiyo nochak ng'ani ka ni Got Kachola, yani ne en mama moro manodak e wi godeni, emomiyo nochak ni Got Kachola. Ne nitiere miyo ma nyasi gogo maniluongo ni Achola Nyong'e, ma emomiyo nochake ni Got Kachola. Got Kachola ne en dayo moro ema nomiyo chake, ne en kimila mar joma chon. Chake Got Kachola nikech en e tie got. Bang' winjo paro mopogore wi kaka jogweng' oselieko gino magiparo ni dine mi chak gweng'ni ni Got Kachola, we koro wawinjane na adieri kod kuku mar wach kowuok kuom jodongo mane nitie ka gweng'ni ne chakore. Ne nitie kwara miluongo n'Onyango, nonyuomo dhako na to Nyong'er Gachola Nyong'er. Koro nodak kamoro naneko, to kaka ne en gi mon ariyogo ne ok giwinjre maber, koro nodaro chiege miluongo n'Achola mokelo got ka. Koro nyamin gi mato Nyong'er machi Onyangoni ema ne kone joge ni adwa idho adhi kum nyamera Got Kachola kacha. Nyamin gi no ne iluongo n'Achola, to ne en chi Onyango, ato be chi Onyango. Koro ato Nyong'er ema nochako godno ni Got Kachola. Jomodak ka tegi ni nyikwa Achola, koro mano miyo nochak ka ni Achola, nikech ng'ama onyuologi niluongo ni Achola ne en dhako, ne en chi Onyango. Higni machon ne ji dak e gode, mano miyo kidhi e wi god kanyo higni machon tinde nyithindo kethogi, ni nwang'o agulni kuondgo, dapige madongo dongo, degi madongo dongo, tigi onge. Kidhi e wi godno inwang'o gunda miyo ni mato ne gunda, kendo inyalo pogo ni kato ni twe dhiang'. Bang' winjo ni Got Kachola ne ochakore kod nyamiyo maniluongo ni Achola Nyong'e, Nyakwaramogi, Got Kachola landore kod weche kata timbe mage. Ne wan gi aora miluongo ni Migori kata Kuja odonjo kanyo. Koro ne wanege rech, miyo ne jo kata pinje mamoko biro ma odak kodwa kanyo kendo ka gilupo. Koro kanyo ne wanege rech, omiyo ne umbe odhi. Momiyo umbe landore nikech got moro nitiere ka maduong' manitiere jok madongo manodake, makata sani aguche moko nitiere kanyo madongo mantiere e bwo kigodno miluonge ni mane joma dongo dake niluonge ni Got Kachola. Ma osemiya uma maduong' kabisa, ni kidwaro rech to dhi kama ne Got Kachola. Chon to ne en piny maber ahinya, piny migombo, piny mane ochiny, mane nigi chiemo mang'eny. To kaluwore gi sani, gi gimoro nodonjo e nam ka ni Ford. Koro Ford ni nodhi oketho piny, modhi onjao nyaka rech, magi miluongo ni rech sani koro onge. Weche mag lupo to rech mamit ma kibiro tichamo to nyaka ipar Got Kachola. Tuori machon ne gin thuondi madongo. Kit rech mo manwang' ka omena, fwani, mumi, mamba, okoko, fulu, osoga, adel, sirege, mago ne nwang'o ka. E seche ma uma mar kamoro landore, owinjo bed ni umano kelo ber. Dongruoge mage ma jo Got Kachola oseneno nyaka ne ochakre. Sano nogo ne wanwang'o ni koro wanyalo bedo gi sikul miluongo ni Got Kachola. Ne wanwang'o sikunde mabende koro kwako Got Kachola. Ne wanwang'o ndara modhi nyaka Got Kachola. Ne wanwang'o osuptal miluongo ni Got Kachola. Loka ne ji pod nigi buto moko mag lum matindo tindo, ma ng'ato nyalo gero mana ot ma lum matin kama ema odolore. To sani koro kata king'iyo tineno ka en Got Kachola, kata kuma wantie ne pod onge. Ka ne nigi chiemo modhuro, rabuon ni puro e onaga ka. Kane kech owuok malo to jomalo ne biro ka to imiyo gi rabuon ni gin mar rabuon achiel ne ng'ado mana 4. Gik mosabiro mokwongo en somo. Wajoma chon oluong ng'ama kodhi sikul nodianga buk. County government nokelo nwa choka e ji dhiye
chon ne waonge gari, ne wan magi gari achiel kende. To sani wan gi medruok nikech waneno ka geche nitiere. Utege to wasetemo to pok wagero udi mabeyo, but wa improve, wan gi choo kacha maber ke ae te olo mana pi. Nyakaramogi to bende gin kod rem kachiel kod kwayo magigombo ni otimi alworani mondo Got Kachola okelnegi lokruok. Kaka ji nyalo dhi kata kaka johala nyalo donjo Got Kachola onge kaluwore gi yore maricho. Kata osuptende, yedhe onge suptende, ni wadhi osuptal kaka wanyalo ng'iewe yath onge, yedhe onge, osuptele ni dhi yath onge, ni dhi yath onge. Stima be onge, stima onge senta ji jokuoge kwale kaluwore gi stima onge. To onge kama maendeleo nyalo timore ka onge barabara. Nyaka wabed gi barabara maber, barabara kosebedo maber, be kane nyalore do bed kata malam. To mitoka nindonwa kama manyalo dhi Nairobi, manyalo dhi kama nade. To Got Kachola bedo Got Kachola mokine sani. To ya wan kod nyithindo manyalo kelo maendeleo, to gi tich ema nyithindo koso. Moko matine mwaremo mowinjo wabed go mondo Got Kachola umbe olandre. Machalo kaka kambi mar rech, kumiyang'e rech, kadugernwa kumoro kama chiegni. De wabed gi chir kendo Got Kachola de medre moyo kuma entien. Wan gi kwayo ni joma nwa yiero omed konyowa nikech ok wane kwadhi maber to nwa yiero gin gigo ma koko Nairobi. Wamodho pi moa dho nam to pigno bolil. Sani waonge kata sikul miluongo ni Polytechnic. Waonge go. Got Kachola timo mudho. Omiyo akwayo Bwana Opiyo, Minister Opiyo Wandayi, Wood Central, ko yie to winje kwayo wa kaka jo Got Kachola, okelnwa taya ka. Mana kamano Nyakaramogi gi kanye mwachopo gode giko matielo makawuono. E chendo ni mar ng'e gwengewa, omiyo kik idhi mabor, medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi. Nikech kae, ema juma manyien, pod aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Nyinga, Millicent Adhiambo, kata Kiero, inyaluonga ni Nyaboma. Jatugo Ima Navarro no ng'ado otiko madonje